Kama piny owacho mar kaunti ya Migori yango ni jotije ma kojolo maromo 95 ma osebedo kati osiptende mag piny owacho ochungi tich nikech kinde mar orak manomigi mar dweche 3 koro oserumo. Jalup gavana e kaunti ya Migori Joseph Mahiri owacho ni piny owacho mar kaunti dhi neno ni jotije ma kinde margi mar orak orumo gi ochul gope mag gin go duto. Mahiri bende wacho ni nonro mane gitimo oyango ni osiptende ondiko jotije ma kojolo mathoth mamoko onge kata kod tije ma omigi malong'o ma gitimo to osara to giyudo. Wacho ni osiptende mag sub counties duto 16 e kaunti ya Migori onego bed kod mana jotije ma kojolo maromo 215 to sani gintiere kod maloyo 300 gino ma koro miyo kaunti no tiyo kod omenda mathoth e chulo osara ne jotije gi ma kojolo. Jalup gavana nowacho ni gidhi duoko piny kwan jotije ma kojolo ma ondiki tich e kaunti ma Migori. And their roles in the sector, with the aim of rationalizing and streamlining the workforce for optimum delivery in the healthcare. In the process, we took note that the 3 months casual engagement for some staff had expired. To the law, thus, they were told to leave since the current county budget could not sustain their continued engagement. This process affected 95 casuals across the county. The department commits to pay all the casuals who were disengaged as soon as possible and commits to ensure that quality health care is delivered to the citizens of Migori at all times. I want it to be clear that the disengagement of the casuals has affected in all our 16 sub-county hospitals. Dakika na 17 nyakwar mgajua